Gik mage matimore chenro mar piny owacho mar medo chiwo obok mag lowo ne jo-Kenya ochopo e kaunti ma Kisumu kendo jagoro mongirore migawo mar tudruok Romo kawuono chiwo obok mag lowo moromo 20,000 ne jodak ma Nyando. Millicent Adhiambo kantiere kaunti ma Kisumu atuda kode achiel kachiel chal ka gima romo pok ochako kata ka romo osechako romo chopo kanye. Millicent achiel kachiel ka biro iri e kaunti ma Kisumu ka intiere Nyando sub county miwane chal mar wacho bok ma kamagi ichiwo gi e yo machalo nade. Millicent. Ero kamano ya Cleophas achiel kachiel kawan ahero kuma bende chenro ma kama endi dhi nyime ka gisani ko kaweyo mang'eny an kod jagoro mongirore migawo mar tudruok mano Romo kod gavana ma Kisumu kama gidwa lero ni chenro ni endi ochakore Kisumu kaendi ji adi madhi yudo obok gi to ka gia Nyando gidhi kanye machiegni ahinya mondo mi ilernwa chenro machalo kamano ni kai utimo kawuono to un gi chenro mage gi statistic kaka chalo jogo ma bende winjo bedni yudo obok mag lo endo mongere kaka title deeds machiegni. Ero kamano ahinya. Kawuono anyalo wacho ni en chieng' maduong' ahinya nikech wan gi nyasi maduong' mar chiwo title deeds. Title deeds kaluwore gi ndalo mane Ker Uhuru Kenyatta okawo loch. Waseiko title deeds 6,000,000 to machiegni ni nyocha waiko title deeds 1,000,000 mawadwa ni mondo wachiw title gi e piny mangima. E Kisumu County ka wabro chiwo title 9,696 mamago e sub county ka sub county ji bro yudo title gi. To ing'e maber ni title deed en gima important ahinya nikech en monyiso ni hie in wuon lo kama intiere kata kama idake. Malo maonge title kaluwore gi values iyudo ni value mar lo kaonge title niga piny kabisa. Omiyo ka wasechiwo title deed gima wadwa nyiso ji ni kik giringi kata kik girikni mar uso lo nikech lo is a very important asset. Gima onego bed ni gitimo ni girit lopego giti gi lopego mondo ginene what we call for commercial and economic reasons mondo giyud thuolo mar dongruok. Ero kamano ahinya kaka gavana ma Kisumu bende nigi chenro moketo kata mise ne jodongruok ma Kisumu. Ang'o minyalo wacho e wach title deeds kata pogo bok mag lo ne jodak ma Kisumu? Kaka jagoro wacho title deeds en gimoro ma mi chir kendo geno ni in gi lowo. Kionge gi title deeds e piny masani to kata kapo ni dhi kamoro mi kawo dweche 4 kata 5 kiduogo ni ng'ano oseguomie en be en gi title deed mare koro kelo yore ma kelo gwero e gweng' marach ma samoro nyalo yudo ji dhi e court ma gitigi pesa mang'eny ahinya ka gidwaro haki maggi. Omiyo aparo ni kimiyo ji title deeds otieko dondruok mang'eny e gweng' kendo otieko thagruok mang'eny ma ji ok nyal tiyo gi title deeds mondo gidhi giyud kata mkopo e bengi. Omiyo akwayo jothurwa ni wach ni mondo watakaw matek ahinya wago erokamano ahinya sirikal mar Uhuru Kenyatta kuom kelo title deeds sani nikech kwadhi e sirikal manyien ji biro bedo gi thuolo mar koro timo mpango kaka gibiro dongo e gweng'. Mar ariyo wan kaka Kisumu County sani wakelo ni jopiny gik mabeyo ma ginyalo timogo pur kendo ginyalo dhi nyime gi uso gik ma gigolo e lowo. Mano dwaro ni gibed gi title deed eka wanyalo ng'e ni ng'ama miyo gini ni en e wuon ka koso ok en e wuon ka. Kaka kipidho kata bao kata ipidho kata mchele kata ipidho kata pamba ibinyalo mi gik moko mami ing'iewo gik moko mitiyogo. To ka in gi title deed ekuyot nikech ka ng'ato biro to ng'e maber ahinya kama ikete pesano en kama gi ng'ato man wuon kanyo adier. Ero kamano ahinya. Mana kamano Cleophas ka kisewinjo kowuok kuom jagore migawo mogirore weche mag tudruok kaachiel kod gavana ma Kisumu ka gilero maber ahinya ne jopiny mondo mi wach title gi mak motegno nikech title ema bro yangi kaka wuon lo kama ipureno kata kama inyalo chako e timo gimoro. Ka kamano tan kuom mondo idhi nyime gi sechegi ka wechegi walidha to mathoth ang' wakelni e seche mag migago. Mana ahinya Millicent Adhiambo kani aher